Woke county ma Migori bende koro to wuok oko ka giywak malich mokalo kendo gikwedo paro mayande no golo koda ka jatend jotije piny owacho e pacho kaeri mano migosi Geoffrey Ruku mane owacho ni jotije piny owacho duto koro to mondo mi ondiki e Yor Orak to ok e yorno mongirore kaka osebedi ka indikogi. Kane giloso odiochieng'ni ma kawuono, jotije piny owacho e kaunti ma Migori koro to wacho ni ma odhi koda ka taro mar chike ma pacho kaeri kendo maeri koro to biro mono gi yudo omendagi mag rutaya. Constitution of Kenya does not allow somebody who has been elected or no appointed, rather employed on a permanent basis to be converted to contract. That one will even have a strike, industrial strike, the whole Republic of Kenya. PNP to contract, we cannot accept that. And in case the government insists, we will call our Secretary General, Mr. Odege, to call industrial strike. Some of us, we've worked for so many years. Just imagine somebody taking you back to contract, yet you're permanent and pensionable. Where will we get, how will we get our benefits? Siku mfanyakazi wa serikali ataajiriwa kwa contract, ataajiriwa kwa contract basis. Kama kampuni wanaandika kwa contract, why is it that the government officers also employed in contract? Na hao ndio wanapitia tabu ya majambazi, hao ndio wanapitia tabu ya kifo. Kama ni hivyo, inaweza kuwa ya kwamba tukifanya tukijua ni contract, hiyo usalama haitakuwa mzuri.